adona yiere gi Jodolo wetena mosewuoyo ni wan kaka kanisa watamore chik ma Senate dwa temo keto e Kenya ka. Gima duong' wadana wachi en ni sirikal nigi rieko mar cover. Gimomiyo nokel task force manowuotho ka choko pa jolemo en nikech nitie jomoko mowuok gi timbe maricho ka ketho wach lemo kora gojie gik maricho mokelo nyaka tho. To king'iyo chike ma jogo ogolo te, onge gima dil gi jogo. Gini dhi bedo promote timbe maricho ma joka timo. Wawacho niya, ka ng'ato jaricho karo timo makosa, odil kode ka ng'ama timo makosa, to werwa kanisa e richo jomoko maging'eyo. Adana wach ka gichir ni nyalo chalo kata gima sirikal ong'eyo jolemo matimo timbe maricho mawuondo jopiny katero gi timbe maricho. Nikech ka ng'iyo chiko magiluwogi, ok giwach weche moriere tir, en cover up. To wacho niya, ok wabi yie matiend jogo siwuok oko mondo keth wach mar lemo e piny Kenya. Kung'iyo chikegi, gichalo gi chike matiyo pinje moko mosekethe lemo ma sikunde ok nyal yale. Ada wacho ana bedo ka kaka product mar lemo, ana jakuo makwalo gi bunde kendo notera ajende to notamore loka. To kano yalna joyalo mochami dwa kwa osuru kuom gigi, sirikal ok ochulogi, to yalo mano gi yalo na omiyo kawuono an bende jayalo. Amen. Wawacho niya, ok wabi yie mondo ng'ato Satan otigo mondo keth wach Nyasaye e piny Kenya. Wadono nyis Senate ni gin kanyo nikech ne walemo negi. Moko gin washirikawa, moko moyieluru kuomgi ka dwaro kura kendo gibiro e kanisni. Kawuono gi amala mar kedo gi kanisa. Wawacho niya, sirikal oluwo adier nikech ging'eyo nikech kata chike ma giketogi, joma nigi pesa ema biro register didegi. To kineno joma nigi pesa go e joma puonjo ji puonj maricho. Gin ket chike mabiro miyo kanisa mar adier ochung'o yal injili mar Nyasaye. Wan kaka Jodolo, kaka ACCK, wawacho gi chir ni wadaki chikni te, onge kata chiel mwadware iye. President reject nikech in bende Nyasaye emomiyi bedo president kawuono. Tamre chikni odoge Senate mondo kaw pacho go joyalo mondo wach kaka wadwaro mondo kanisa obed ran, kech kanisa ok nyal bedo ran gi sirikal. Erokamano. Wan kaka Congress, Kenya National Congress of Pentecostal Churches, HOMA BAY chapter, awuoyo ewi part 7 mar miscellaneous ma en 34 section 1. Sana dwana wuo e part B mawacho ni okoyiene ng'ato mondo olok nyathi matin mar mondo mi odonje yie majalo puonjo ka janyuolne okoyie. Kanye madwaro ni mondo awuoye. Wang'eyo nondike muma ni Yesu nowacho ni weuru nyithindo matindo bira nikech pinyruodh polo en margi. Ok wanyal weyo nyithindo nikech kopo ni nyithindo onge madonjo e gima iluongo ni lamo Nyasaye, to nyiso ni odiechieng' makiny onge ng'at mabiro lemo nikech joma dongo gi duto biro nindo e sama owinjo gi ninde. To nyithindo ema nyiso medruok mar gima dhi mbele no. Omiyo part mar 34 ka mawuoye miscellaneous makedo kod puonjo nyithindo en part ma wadagi. Nitiere kaka joti Nyasaye osetamore part mang'eny, watamore ginie as a whole mobedo gazetted ni, to awuoye part 34 ni mabende wacho ni nitiere kaka okoyie ni yalo ne ng'ama chielo kiloke koa kama ne entiere mondo bi. Kare wayal ne ng'a nikech ji duto mantie Kenya ka ng'ato ka ng'ato nigi kama entiere. To nitiere yie ma in godo ma samoro ng'ano onge godo. Omiyo wawacho niya, ka wariwore achiel, Kenya ok kop piny moro machielo. Wang'eyo pinje moseloro kanisni, wang'eyo pinje moseketo chik ni nitie gik ma kanisni nyaka tim ni koge kanisni olem, kendo moko kuom gi jirandwa ka. To Kenya en piny ma special ma Nyasaye nitiere iye. Lwenje mosebedo koluoro pinje moluoro Kenya ka, jo Kenya emioro mondo mi odhi okel kwe. Ok wanyal yie ni kanisa mosemiyo Kenya obedo gi ndadhu oketne chik ka gima en department moro e sirikal. Omiyo wan wadagi wachni ka wariwore achiel ni mondo mi president marwa mwaero mabende jatich Nyasaye ma jayal wach ebo par ni lochne ni okowinjo bed loch makedo kod kanisa. Omiyo joma noketo chikegi ang'e ni poko kal chikni biro kale lwet president, to wan wariwore mondo wawach ni otamre chikni teka kondike
kechonge machwako wach Nyasaye. An Bishop Paul Umbija, Secretary mar Pentecostal Bishops and Pastors Unity HOMA BAY County. Ariwora kod jowetewa ni ng'ama noloso bill ni nobedo kod rieko mar tieko kanisa kata religion. Mamano jowetewa osewacho. Nikech evidence nitie. Kiwacho ni dwa tweyo jodolo, ni jodolo yalo. Itweyo higni 5. Gine ni tweyo higni 10. To fine bigoye $1 million. Mano buogo Nyasaye manosebire Kenya ka. Omiyo mano wadagi kaka wasekwer kan wadagi. Mar ariyo, kinego nyathi nyathi monyuol, inege mondo kik puonje wach Nyasaye. Mani tieko piny nikech immorality biro bede piny. Omiyo an ariwora kod jowetewa ni tong wang' ondikie Muma ni kineno gimarach kochung' kama ler to tiende niya piny no rumo. To ok wadwa ni Kenya rum nikech Kenya en kama konyo jopiny, pinje duto te Kenya ma konyo. Ka emi yude joma peacekeepers yudre Kenya ka, joma timo reconciliation yudre Kenya ka, ioro gi pinje kata United Nations neno gi ligi jomo nego beni nyalo konyo piny moro amora. Omiyo ok ng'ato kata obed ni en jatelo mar din moro, kata obed ni en ng'ama chalo nade, ema noketo wach marach ni mondo bil ni obedi bil manyalo tieko ginene kanisa. Wadagi kendo wadagi mane wachna. Pero kamano ne riwruok mar Bishops and Pastors ma HOMA BAY. Nyinga iluongo ni Reverend Irene Josephine Alo. Adwa mondo ariwra gi jowadwa kuom wach magiwacho ni chike midwa keti ne kanisa watamore. En chik madwaro mondo mi oneg kanisa. Koro wan kaka jotich Nyasaye ok wabi yie mondo wach Muma manondiki mondo mi oruch piny. Muma biro dong' Muma, to chik mar sirikal